Live Chenro mari mar Kuku Mar Wach odiochieng' ma kawuono agomba kod migosi Fred Oluoch, director mar weche mag thieth e Kisumu County. Chopo saa modong' gi ndalo matin ahinya, karibu jumbe adek kende mondo mi piny mar Kenya ka dhi yiero mochan 29 dwe mar 8 higa niri. Penjo maduong' kane gire Peter Nyang'o ne kawo telo nosingo gik moko chiegni center ka sector. Koro chopo saa mar mondo mi wang'e ni to center to kod sector bende gidonjo kamoro achiel, kama nda time gimoro to kod department bende time gimoro. Bende gige kino timo locho to kawuono wago toche e sector ni mar thieth e Kisumu County. Director mar migosi Fred Oluoch pimonwa anta ne giyudo county kar kanyo weche mag thieth, ang'o ma gitimo osiptende jochwal weche mag thieth kaachiel koda gi yedhe ma osebedo ka oywago ni samoro kata panadol bedo ma onge Kisumu. Osiptende gi en adieri koso magi mana weche gi komiwacha wacha COVID-19 jomoko wacho ni sirikal no ka dhano chiegni chopo yiero chak medo nembni malo mar mondo mi bilor piny tok yiero. En adieri koso magi ne gino poro ma ji wacho weche mag chanjo kaachiel kod nyime kwago toche ang'o ma nyaka bed timo mondo mi weche mag thieth bed makare e Kisumu County. Wendo na oken wenda en director mar weche mag thieth migosi Fred Oluoch. Live director idhi nade jaduong'? Adhi maber. Ndalo mang'eny bana. Okay, nyarwa. Yes. Ajali mi mang'eny. Koso COVID no lale gini sector mi mako peka insi moko gik mang'eny nyalo lale jaduong'. Wawuotho kuno pogre wayawo osiptande. Yes. Yien bende wagemo. Kanyamrerwa kocha bende wawuotho e gwenge. Koro wadech watimo gik mopogre. Kilo set decho timo gik mopogre gige kuma otimo osiptande molemo kod yedhe bende ma uchiwo. Okelo penjo moro ni to health sector ma Kisumu County chal nade jaduong'? Migawo mar thieth chal nade Kisumu County? Kachako gi nyinga no ni Fred Oluoch, an director mochung' ne weche thieth kod ler mar alwora e Kisumu County. Kang'iyo kama wae gi kama wantie sani, wase go kang' maduong'. Nimar sama ne wadonje Kisumu County, sirikal mar Professor Peter Nyang'o, ne wayudo ka gik mang'eny ne onge. Kata mana chik matayo kaka ichiwo thieth e county ne onge. To sirikal mar Professor Nyang'o nogemo chik miluongo ni 2019. Yes. Mano keto tiende ni kaka ichiwo thieth e county e yo makare manyangafu. Yes. Oket kanyo. Wayudo kata mana chik matayo thieth e gwenge kotelne gi nyamrerwa, Community Health Act ne onge. Yes. Ogemo kano chiwo singo nobro chulo nyamrerwa stipend kata gir kado matin. Mano notimo mochulo gi nyaka kawuono. Ka wayudo nitiere kata chike machiwo kaka ing'iyo ler mar alwora, miluongo ni Environmental Health Act. Yes. Ne onge. Sirikal osegemo. Nitie chike maluwo kaka pesa tiyo osiptende. Ne onge. Miluongo ni FIF Act. Yes. Facility Improvement Fund. Tiende ni pesa kodonjo osiptal to kaka itiyo kode. Kaka pesa wuok e county kadhi osiptende mapiny. Yes. Ne onge. Omiyo kane wadonjo neno kane MCAs kata members ma county assembly nondiko report moro mane ok ber ahinya. Kama gi gigo mane waketo mwaneno ni dhi tayo ka pesa watero osiptal. Yes. To utiyo maber kuro. Ka pesa ochoke osiptal tudong' kanyo mondo mi okony e gero osiptal no. Waseketo chike go piny. Wasegero osiptande. Aparo nitie gima nochiko bende health kamluongo ni modernization of UTRH. Yes. Jaramogi, osiptal mar Ofama Jaramogi, wase yawo kabisa. Katne sama ne wayude ne onyama ting'o dhano 500. Wayawe masani oting'o dhano 850. Yes. Kendo ni capacity ne wamedo maingo dhano 300. Joma ting'o maber koso moting'o dhok koso ting'o gi nyalo thieth gi makare kendo luosi bende makare. Oting'o
e lwasi manikare kendo ithiedho. Aparo ni kidhi kuro tinyalo neno ka osiptal ma Jaramogi en kama ler kendo dhano ni kod kwe ka gin kanyo. Kidhi capacity no kwasemedo, idhi yudo ka wagero cancer center kanyo maduong' malich. Wagero maternity manyien kanyo. Yes. Wagero COVID center kanyo. Waketo oxygen generating plant. Yani machine ma loso oxygen mimedo dhano ni. Yes. Mok nwa dhi ng'iewo. Ma golo liters 850 per minute. Tiende no golo mang'eny ka 850 liters 850 kuom dakika achiel. Yes. Kuom sa achiel ogolo mang'eny maromo nade. Wan gi cylinders ma chiwo gas bende kanyo. Ariyo madongo. Ma bende wa odundu mag tero oxygen go e ward oketi duto te. Mano Jaramogi. Kata Kisumu County Referral Hospital bende wasatime. Aparo ni kidhi kanyo dhiro ka oxygen watero nyaka e wards. Kendo kidhi dhiro ka cylinders bende kanyo. Wagero maternity manyien kanyo. Malich ahinya. Wachako wagero administration block kanyo. Mochari wagero manyien kanyo. Yes. Kata Jaramogi bende wagero mochari manyien kidhi yudo. Watiyo nyaka e gwenge oko kucha. Osiptende wagero moserumo 16 manyawa yawo ka. 12 itieko. Sub county ka sub county wagero theater. Theater nitie Kombea, maternity theater nitie maduong' Kombea migero, nitie mosechako tich bende. Nyakach wagero theater kanyo maduong' mokao moingo $80,000,000. Wagero kendo chula imbo theater gi oserumo, odoma yawo. Geta theater oserumo, geta maloka joluka theater cho itieko. Moroni theater gitiyo. Ahero theater tiye. Tiende ni king'iyo ma tiyo already sub county wa 7. Yes. Ma kor ka watieko mono ben tiyo dong mana deke. Sub counties gin 7 Kisumu County. 7. Usegero 7 Kisumu County kite koso ntiere moko boro dong. Wasegero matiyo gin 4. Tiende ni Seme nitie Kombewa. Yes. Ahero mano Nyando. Yes. Moroni nitie Kisumu Central. Yes. Akone ni wagero maternity manyasani. Kisumu County Referral Hospital. Yes. Lumumba Hospital mabende tiyo. Jaramogi Odinga Referral Hospital bende tiyo. Koro kun mudongi ki. Koro wadongi Kisumu East. Nyakach. East ni Geta wasetieko. Yes. Theater gini ready. Chula Imbo Kisumu West. Theater gini ready. Nyakach sema koro wagere Thuon Theater. Yes. Mokao mana $80,000,000. Kidhi rosani. Kunda dego jogo mani kuongo nyalo dhi wacho ni mago tiyo. Director Lolwe, nitiere gimoro ma dhano osebedo ka wacho, ten gima ok ang'eyo bende siwuotho to mineno. Wanyalo gero kaeri to wacho ni studio mar Lolwe TV osetieki. But kapok wakelo lights gieki, kapok wakelo cameras gieki, kapok wakelo microphone gieki, kapok wakelo machinery bila magieki, to mano gamo ok nyal konyo ng'ato. Bende usewuotho mong'iyo ni kuonde moger sibende gieki gintiere koda ka gik makare mag chwalo thieth equipments gi dombogo be nitiere koso en aina ni wasegero theater wasegero lakini onge ng'ama nyalo dhi kanyo mayudo konyruok mare. Theater ma wagero ka wacho ni notiyo to tiende ni wasegemo. Ugero mawe equipe. Mwa we ni otiyo. Inyalo wuok midhi Lumumba. Menye ni yodi theater chal nade. Malumba tiyo. Malumba district. Yes. Tiyo. Kombewa. Dia sasaya tiyo. Moroni. Yes. Dia sasaya idhi do kutiyo. Ahero tiyo. Ma onge ni ng'ato nyaka dhi gole gonye kigemuku. Kakoni watieko wadwa yawo to nyaka wamanyi kupe mwaketi. To koe mano wan gi call center. Yes. Wan wang'iewo ambulance. Kisumu County nwayudo gi ambulance 8 kende. Sani gin 24. Yes. Sani gin Nulogi? 8. Okay. Sani gin 24. To wadhi wayawo call center.
ma ambulance bedo control e call center kanyo. Makidhi tidhi yudo ka nitie TV maduong' screen manyiso ambulance wago nigi GPRS gin fitted ma kama gintie kendo kitiyo gi app moro ni Savio kama ambulance wano ochung'e wanene ken Moroni wanone ni Moroni ochung' maso chande ochung' Moroni ochung' kama yes to sub county go ka sub county nigi ambulance adek Because Fred iwacho ni some county mora montiere kod ambulance adek Kisumu to ywak ni kotuo to onge gi ambulance matere kata kututo samoro bei nyalo bedo malo ka oweyo wachiniri mar bei mondi en adier ni gintiere good condition kendo gitiyo sa koso ng'ikruok moro samoro betega sama jopiny to manyogi ji ywak jaduong' ambulance ma wan go yes aparo ni kidhi mineno to gin ambulance gin advanced piny yudo gima ti kod gintiere sitendewa kendo iyudo gi nono to wan nyaka gi namba mar call center makigoyo tiyoni mana ambulance onge ng'ama idhi wuoyogo mana ja call center masani kata matuo kogoyo nono aboro nono yes 2 nono aboro nono yes 7 2 masani kogoyo to tuone no ikawe nono idhi mana kone ni teja tuono e hospital machiegni kodi tidhi ikawe hospital kanyo titeri mana kama dwarore tiene ni samodhi hospital Kisumu ywak no sebedi ka nyiso gi mondo mi gichul pesa seche mag dhi samoro ywago ne gifuel okay magi timo to inikia koso ere the connect gimiwacho ni ng'ama ywago fuel no yes namba na yie chiwo nono to kata call center no kigoe nitie administrator ma complain bende okaw tikonwa wan gi kama gechego kawe fuel maonge pesa magichulo ere ka kusustain ambulances marom 24 matie sub county tema Kisumu gikawo jopiny te owuonde ni sanieri god forbid wuod jon wiye baro ago simo in samoro dende leti go simo owuok e locality achiel ere ka kusustain county kaja piny kana nduru machulo onge county garamia mondo mi ambulance goti okay pesa miwinjo ni gemo ni ga county cha ema county gemo kanyo keto kanyo kaki winjo wagero hospitals mo kuni na paga ochilo ruma paga rigero ka pesa ilano ko game health ema wago kwano ni mai to dhi bedo mar fuel mar ambulance waketo yore moko ket ka moketi fuel makoka matene no kurumi kingi atamalo ma tich mosetie sector mar thieth chakre nono nyaka pare nyalo keto kanye telo mar governor Nyong'o gisama wuogo ni ka arete marach atamalo 80 seche madhano wacho ni namba achiel sipitende yie ka gidhiye to ginon jothieth mondo mi othiedhgi sipitende yie ka gidhiye to ginon ka seche moko dhano gomo ka gidhi sipitende yie kibende wach mar thieth onge in fact ibro nyisi ni ka oranyisi dhano hospital mar Paponditi ibro ywagi ni kata mana padol manyalo thiedho godo ng'ato ka nyiro onge nyocha ne ywak nitiere mar chula imbo kata mana padol manyalo thiedho ng'ato onge ang'e ni samoro jopiny oyoga ndere but kom mari mibeti be ineno ka dieri weche magidhi gi kosebedo ka chendo kuonde gi to pod ikeda tamalaboro koso ikeda tamalaboro in terms of niwa gero sipitende manyien nitiere but service delivery to kochopo tamala apimi achiel hold that thought live e chelo mari mar Kuku Mar Wach migose fero lo sector mar thieth kod governor ma Kisumu ngire Peter Nyong'o to nyalo kete atamalo 80 ywak mar koso yedhe osebedo ka ng'eny anya Kisumu antikare kairi ni japiny oyo ndere koso adier mar wach ni kare kanye in ma idhi hospital midhi mondo mingi weche mag yien yath nitiere hospital koso yath ongo hospital wendo na en migos federal watch wakaw nyere matini kede mar modho piga mar dim ka waduogo tielo mar 2 mar Kuku Mar Wach. Achiel kachiel chendo mari mar Kuku Mar Wach migosi Fred Lolwe director mar weche mag thieth e Kisumu County
kadhi maber to en ema oyudo puoch gi pak kaachiel koda gi gavana ma Kisumu County, to kadhi marach to seyo te chopo ire. Mano omiyo kochopo weche mag thieth nyaka wakete pinywa go kode mbaka ni to chal nade e telo mar gavana Peter Nyang'o gi abich mokalo chien. Ang'o ma gisetimo? Wacho ni nyalo kete kara tamalo 8 ewi 10. Mano manyiso ni gimoro amora ni kare. Sama japiny wacho ni oyo mar yudo ambulance bedo matek e weche mag thieth kaachiel koda gi Panadol bende onge osiptende mawa. En adieri koso magin mana weche gi mag ondere kod japiny? Yes. Awacho ni kaluwore gi tich mwasetiyo. Yes. Aparo ni kineno kata ka COVID obiro, wan e joma nochiwo COVID thieth nono maonge gima ne ji chulo. Kuom dhano 15,000 Yes. manoyudo COVID, dhano 350 ema nonindo. 15,000 manoyudo COVID. Yes. Okay. Dhano 300. Dhano. Yes. Dhano 350 ema notho. Ngima kata achiel ka walus to lit. Yes. Aparo ni compare Gi counties moko tibro neno ni ji mang'eny notho. Adiri make director ni kik obed mana jo media ma rito kamarach mondo mi oendere. Poch gi pak osebedi kimiyo kaka ne utimo weche gi ma COVID-19 center maru mana machiegni koda gi Russia kata chande. Oneno ka gik moko ne nitiere. Adiri ngima to samoro dhano nyalo lal, but gi kar kanyero to osebedi ka imiyo poch gi pak. And it's only fair marot ni kanyero to ne uteme. But ja Kisumu penjo ni seche ma odhi osiptende ma Kisumu County kata mana Panadol bedo maonge. Nyiso ni nitiere ywak mar paponditi chula imbo. Koso samoro yath bedo ga maonge to ji ondere to sama ukelo to dhano kwachi. Koro gima dwa na pimni. Yes. Yen watero osiptal. Inyalo kaka moro Panadol norumo lakini nitie brufen. Yes, yes. Owinjore? Yes. Panadol gi brufen timo tich macha. Apa ni wacho ni kara Panadol onge min ni yath onge te. Ok ni Panadol specifically bane onge. Yen? Yes. Sani watero osiptal. En mana ni ji bende nitie gi parumpur sa saya ma winjo no landi kata ka gineno loche mag yath donjo. To japiny dhi kucha mo odhio kanomiyo yath mono maber manoneno. Yes. Ti odhi kendo wacho chal kaka nowinjo kutuocha. To odhi okawo yien. To odhi okane ot. Mano bosebedo katimore. But nitie diagnosis. Tino timo thieth ma yang ni ng'ani aron tu kata aron ok tuo aron diambo. Mano timore. Yes. Lakini nitie tuo kata rem ma kata kogo picha to iyudo ka kanyo onge kameture, lakini rem to nitie. Ang' nomino thiedhi. Samoro bende wache symptoms ma giwinjo kama na winjo ich bar. Except master the act. Yeah. Koro ilago timore. Malaria. Yes. Lakini gimoro na wachni kata strike miwinjo wachono mago notimore higni 2 kata 3 chien. Bang' mano, yes, ne wamiyo dhano promotion. Gejo miya wacho ni sirkal mar Anyang' Nyong'o osetiyo. Joma ne dhi e strike ne pok omi promotion kuom higni 9. Ka sirkal ne nitie chien ka. To en mana sirkal mar Professor Peter Anyang' Nyong'o ema noneno ni mondo omigi promotion giduto gite. Mane wa back date. Sama wamiyo gi promotion ne 2020. To ne wa back date ne gi for 1 year nyaka July 2019. Mana ochul. Kata kamano gimo yiere godo kodi be ni sirkal mar Governor Peter Anyang' Nyong'o ema dakteche nong'anye moinge osiptende kinde moro amora kata matelo moro amora e Kisumu County. Mano bende adieri? Gita wacho kama nakawego. Ne okanene. Nyaka ne kawe ng'anyo ko bet. Nyaka pok obet. Kana donjo, yes, to nayudo ka mane sama ne ng'anyo timre mogik nikech kane wadonjo ne wabet kodgi piny mwapenjo to shida ni kanye. Kae to ne watimonegi kaka gidwaro. To gima nyaka ing'e ni ng'anyo gi kamoro moko bendi dhiro ga gi josiasa. Mano be gima nyaka ing'e. Yes. Kane wadonjo ne onjore kodgi mano wamiyo gimoro amora. Emomiyo koro ne ng'anyo ni ne nyaka rumo. Akanyo nyaka wuono. Yes. Ng'anyo poko beti. Aparo ni jopiny nyaka ni mak doket nyiri ne ng'anyo poko beti. Jopiny nyalo kun na donja yudo ka nitie ng'anyo. Ang'o mane timore chieng' chande mane kelo ng'anyo ni? To ang'o ma ine timo pogre momiyo ng'anyo ni riko norumo? Ng'anyo ne biro kalure gi kamoro koso winjruok. Gi kapo ni pesa midwa chiwno
ok nokete budget. Koro tiende ni sami wuoyo gi jogi ka u negotiate, nitie gima nyaka winjre ni ma to wanyalo, ma to ok wanyalo. To kine ka ng'anyo ne ka gavana manyang'nyo ka nodonjo to nyien, to joka dhi e ng'anyo ne gima nochik gi chien kucha manoko kete budget. Koro ing'e ni kodonjo to first year mare otiyo gi budget mane oketi. Koro hike mokwongo ni ne ok inyal kawe laumu nikech budget ok en manoloso. Kaeto jogi dhi e ng'anyo to chako winjre kodgi. Maendeleo idwaro kumoro amora. Koro ne ok onya kawo pesa te mogemi mondo okete thieth. Ne nyaka okona miyou mana nyaka kiwango ni. To jowa ndalono ne ok nyal winjo. Koro nyaka ketnegi mana moromo mondo promote jomoko, kendo budget mabiro bendo chako keti. Koro weche promotion mane miyo ji ne ng'anyo Kisumu County. Mane mang'eny ne gemo ng'anyo. Kane wasetime, ne kuyo bedo. Nyalo challenge ndio kapo ni weche mag promotion mane miyo ji ne ng'anyo. Tang'o miyo governor ne kawo docket ni mondo mino bedie. Kano seng'e ni tabu en wach mar promotion ni kende. Kata be ni mano betie kadok obetie ne pod ok nyal konyo, but anyway, be it as it may. King'iyo in terms of jogoigo machwalo thieth, kopogore koda gi promotion gi eki, namba mar jochwal thieth mane ondike telo mar governor Peter Nyang'nyong'o vis-a-vis jok matuo ma osiptal, be ondiko ji mathoth koso ok ondiko ji kata achiel? Kopogore gi nyamrerwa iwe oko. Adwa koni ni mae sirikal mosendike ji. Nyaka odonj ka osendik dhano moingo didek. Aparo kata machiegni nyo higa ka higa nyo ndiko ji. Ma jomo osendiki manyien machiwo thieth oingo 500. Winyo ma ochwal namba ni malo. Namba ni ochwale gi dhano moingo 500 dakteche mathietho. Makata nyocha ni neno kwandiko. Ratio ma daktari to jatuo e Kisumu County? Ratio to kamoro yudo ga ka kamoro yudo ka kamoro okuchiwo kaka dwaro nikech mato developing country. Lakini wachiegni. Wala skudi wach mar COVID-19. Gisa molo seniri Kisumu County chala de wach mar COVID-19. Gisa ma wuoyo goni namba wapoko dhi malainya. Aparo ni joma sani nigi COVID gisa ma wuoyo goni gin dhano 12. Ya 12 gi? Mana achiel ema nie ward. Modongi ni stable magine gwenge. Mano latest data mano data ma wuogo sama wuogo kawuono ni. To mae timore ni mar wasetemo mua chiwo COVID vaccine, chanjo mar COVID ahinya. Chanjo ni ka osechanji imiyo 2 kata 3 to COVID ok nyori ahinya. Kalure koda gi kwan gi kapok adhi wach mar chanjo, kalure koda gi kwan moyudo gi sanieri. Nitiere luoro mondo beni bete Kisumu County ni japinyno med kedo kod COVID ahinya, koso ineno ka gima kwan gi eki waseloyo lweny mar COVID. Anda wacho ma edi kwang'e ni kwan gi samoro dhi malo samoro duogo piny. Onego puro med bedo gi luoro ni eri koso lweny mar COVID koro to waloyo kaka Kisumu County. COVID lwenje ok wanyaloyo sani. Pod entie. Jogi mayudo COVID ka namba ni neno ni piny en nikech maino ma japiny keto e tang'. Yande ne utimo ga isolation ka achiel koda ka gi thieth gi kima COVID-19. Wachi ni kizungu ni very aggressive approach. Bende pod utime kaka ne utime chande koso udok chien? Pok wadok chien kata matin. Isolation marwa pod wayawo. To mano miya koni ni waketo oxygen mwatero nyaka ward. Nikech wang'iyo wach COVID. Masani ng'ama tuo mo hospital nitiere kod COVID-19 idhi thiedhi. Iwatere isolation ithiedho kendo pod ok wachaji. Center pod nitiere marasha kacha pod dhi mbele. Nogere moting'o kamoro amora ibed ni pek. Ibed ni dwaro surgery, ibed ni dwaro ICU, waketi. Bende nitiere kuno moko manono wach mang'iyo wach mar COVID-19 kaunti ka kopogore kod center achiel chande. Wan gi kun mwaluongo ni holding isolation. Tende ni koyudi go ka in seme. To nitie kamiketie kombewa kapok wagemi
kae nikech nwayudo ka waketo gi kun mokere kamano to yudo kitiyo gi jothieth mang'eny kata gi pesa mang'eny. Koro kwadnu dhi wagero covid center to miyowa tich mayot nikech koro waketo kamoro achiel, dakteche molony bende neno ute. Okelo penjo moro migosi Fred, ni wachni eri mar chanjo matimore Kisumu County osechopo kar kanye? Jomoko wacho ni mara chanjo pod kitimo pod chando dendgi. En gima ok nyal seyo godo in kiwuono nikech ma en gima timore nationally and worldwide. But bende chanjo osenyago olemo e Kisumu County? Chanjo nyago olemo e Kisumu County. Emomiyo ineno ka jogo mayudo tuo mar covid ma itere isolation tin ni mar wasechanjo ji. Gi sama wuoyo kodini, dhano moseyudo chanjo mokwongo gin dhano 405,000 chanjo mokwongo, ma en atamalo 59.7. Dhano moseyudo chanjo mar ariyo Kisumu County ka gin dhano 275,000 ma en atamalo 40.7. Maiseni chanjo nyago olemo Kisumu County. Onyago olemo. To dhano moseyudo booster bende romo dhano 19,500. Be japiny make gi maino koro gihere koso pod ywaji gi tol? Waneno ka japiny neno ber mar chanjo. Emomiyo wasechopo 405,000 kuom joma okawo chanjo mokwongo. Piny neno chanjo mosechopo 405,000 kuom joma osekawo chanjo mokwongo. Mar ariyo bende dhano kawo kaachiel koda gi booster bende ji kawo. Samadan Juma nyiso ni dakika adek ene mondo watiek chenro mari mar Kuku Mar Wach. Wendona en director mar weche mag thieth e Kisumu County, migosi Fred Oluoch. Ponono ni gavana manyien mibiro yiere Kisumu County, ang'o ma nyaka otim e sekta mar thieth? Kamineno ka samoro kunya timo gi ndalo modong' jumbe adek gieki mikono oyo ng'at mabiro niri, ma en gima nyaka obi otim. Touch into the future. Serikal mar gavana Nyang'o osetiyo matek weche mag thieth. Gi sama wan goni ne wan gi chik manyiso ni pesa mowuok osiptal nyaka dong' osiptal mondo tigo e gero osiptal. Ka gavana machielo DP wakwayo ni chikni oluw kaka dwarore. Mi jothieth tiegruok makare mondo gimed chiwo thieth. Wachiwo yien e osiptende mondo mi thieth otimre kare. Kar kanye ma samoro wamed ineno ka sani nawacho ni wayawo osiptal 16, 12 gero. Nyaka wamed tieko gero maka. Gima duong' water equipment e osiptende waduto gi jogo machiwo thieth. Wamed ndikogi mondo mi ratio mar jatuo gi daktari waduoko bed makare. Kamago timore, aparo ni wadhi maber kaka Kisumu County. Wadhi jowa yudo thieth makare kendo wagero cancer center kachacha. Odhi ng'iyo weche mag kansa kod tuoche mag remo, sickle cell to gi gimoni hemophilia, tuoche opogore. Watim mano. Waseketo kuonde michoke remo e sub county hospital, Kombewa, Nyakach, Muhoroni, Ahero. Wamed choko remo mondo mi blood center wa obed gi remo makare. Okelo penjo moro jaduong'. Ng'ato nyalo wacho ni kama gik moko chope maber otimore atamalo 80 mwase gieki, to be ndiere kamoro mong'iyo chenro wacho ni yawa kaeri ano kwadhi maber ahinya. Bichi kamano kwadhi maber ahinya. Ang'eyo ni pok wachopo dwaro ma japiny duto te, lakini aparo ni wasetemo. Gik miwinjo kaka iwinja wacho ni koro wang'i ni wamed gemo yath. Ing'e ni ng'ikruok nitie yath moko mabende onego bed ni bet e osiptal. Ting'e ni chik wacho nyaka waom mana yath KEMSA. Owinjore? Ka joka ongego tiyudo ka ng'ikruok nitie, wabende kamoro yadhno dhi bedo ni onge. Koro wadwaro ga serikal mamalo bende oket yath KEMSA. Asante sana.
Erokamano ahinya. Ng'ama ong'eyo samoro in moloso kodi kanieri ema ni chaki dogi be director mar weche mag thieth e telo manyien. Ng'ato kong'e en telo mar umo bang' higni 5 koso en kaka ni bedo chano dhi nyaka chieng'. Koso lure koda gavana obede kom. Koso mano gima ng'eyo ni an jatich mar county Yes. ma Kisumu Yes. manitiere an kanyo kaka ng'ano machiwo thieth e county ma Kisumu mano ondike gi sirkal. Okay. Pod abobete to ka yiero en mar gavana mora mora to nego be no ng'iyo ni to wasetiyo nade. To an to pod an e county. Lai chenro mari mar kuku mar wach nyalo temo dhiro jatij sirkal mondo mi odonje siasa matin to chal ka gima chik otamore ni siasa ok wago. Ka tijwa maber di kony sirkal mar gavana mora mora obedi to wan to watiyo mana tich maber. Inyalo retri kanye, inyalo keto ratil mari kar kanye. Atamalo nono nyaka 10. An awuon tich masetiyo nyaka bi. Aparo ni jopiny nyalo chiwo duoko kata jogo mwatiyogo. But aparo na setimo kar manyalo. Kamera an awuon ok anya hato. Tang'eyo ni aboro mwayudo wi apar no en nikech bedo na kanyo. Okay, koro ini nyabedo gradi. Aboro. An awuon ochike wi apar. Lai mar kuku mar wach migosi Steve Oloch wacho no nyalo bedo Fred Oloch solo nyalo bedo kar ochike wi apar kuom tichne Roma Kadi aka director mar weche mag thieth e Kisumu County. Adieri siko nyaka chieng' kiko bed mana jogi kuma seche ma ok otimore kende e ka wawendere to seche motim to onyalo wacho adieri gi chir mar kuku mar wach en office ni eri ma director mar weche mag thieth setemo bedo mar mondo mi wanyalo yudo gi kachiel kod yudo kodi mbaka to nikech wan mano e kaka wamenyo telo ne Roma Kadi. Bende nyalo yudo jatelo mondo maduok piny machando japiny to bende ginyalo chopo kuma japiny hinyore koso gin jotelo mabet man office malo. Nyinga en Haron Tino chako dogo time kendo chieng' machielo kamana nye tim te ma Lolwe TV manitiere mechenere obedo kare kachiel kod office ne Roma director mar weche mag ngima migosi Fred Oloch. Bedo gutino maber.